Ageno nurio maber nyikwara mugiro kama na nyakum kitera mugi TV ka une wangsai chenro maro marangich welo kama ngisi weche mosebedo ka timore pacho ka gi kuonde mamoko bendi wantiere ka gi Belinda Dhiambo Nyarge Makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakachi deno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. It is not mandatory, it is voluntary. The farmer will be asked to, if you want to your animals, uchanjwa, just like the way we did with COVID. If you want to be kuchanjwa, hakuna mtu anakulazimisha. Migao mar pur koro wacho ni chanjo mar jamni ma sirikal chano chako tiyogo e pacho ka ok bichun godo jopith. We have a situation, we know that not all of them have been completed. And what we are saying is that we are telling the government to expedite the process so that those classrooms can be ready. Riwruok mar elimu yetu nyiso luoro ni nyalo yaw sikunde ka sirikal pok otieko ikruok ne jopuonjre mag grade 9. Kanya golo joge na odhi nam nyomak yiedhina ariyo gote yie matin nyomak osechako tich nyen gomena. Gitiyo gi polise mag border patrol ka gidonjo ga e nam gutieno koting'o ne jonam bunde. Kumo chenro mag lupo e nam Lolwe e gwenge mag Miuru Bay medo yudo seyo koa kuom moko kuom jolupo. Dwaro winjo pachi ari adek auchiel nonone kaka inyalo yudo. Wachaka ni weche manyien ni jatend migao mar pur kod jamni Andrew Karanja koro wacho ni chanjo mar jamni mibiro tim mana kuom yie mar jopith kendo ok en gima ibiro chungo ng'ata ng'ata. E kinde mano tuwa kod jofwambo Karanja medo ni chenro no geto duoko chien tuoche mamako jamni kendo en achiel kuom yore mag neno ni jopith mapacho ka ndio yudo chiro makare. Jafwambo marwa Efi Nyakidi nigi ler mar wachni. Koloso edero mar NCPB boma ma Nairobi, jatend migao mar weche pur kod jamni pachoka Andrew Karanja koro chiwo ler ni chanjo mar jamni ok bichun gore jopith kendo biro bedo kuom yie mar ng'ato. It is not mandatory, it is voluntary. The farmer will be asked to, if you want to your animals, uchanjwa, just like the way we did with COVID. If you want to be kuchanjwa, hakuna mtu anakulazimisha, hapana. Ng'uro osebedo ewi chenro no mar chanjo jamni ka jatend Wiper Kalonzo Musyoka ndalo manok mokalo nowacho ni nyaka piny owacho chiw ler ewi chenro no magisebedo ka gidhiro ahinya ne jopiny mar ni dwaro makamano onge ler malongo. Tunataka tujue what are we vaccinating these animals against. Iwe tu wanahusika mawaziri na timu yote ya livestock ieleze wananchi, when you vaccinate, is it against ECF kwa mfano? Is it against Rinderpex? Watu wanataka kujua. Kwa machielo, Senator Manarok Ledama Olekina nowacho ni chenro no nyaka witoko mar ni ma en achiel kuom yore mag tiyo kod jamni mag oganda jo Kenya kaka ranyisi mar timo nonro mar yedhe jamni miloso e pinje maoko. Paro mabende Karanja owito oko kowacho ni gitiyo nyaka gi chanjo molos pachoka. Ledama amesema ng'ombe yake haitadungwa. Na mimi naomba tu tuachane na hii maneno ya kudunga masindano ng'ombe kwa sababu sisi tunatumika kama guinea pigs. Bill Gates anazunguka huko akidunga mang'ombe ya watu ati kwa sababu ng'ombe na nyamba. Si endelea tu kunyamba. Mimi Ledama nikidunga sindano na nisiponyamba sindakufa. This has been happening all the time. We are also using local vaccines manufactured here in Kenya by Kebavapi. Karanja bende omedo ni gitiyo kanyachiel gi jokanyo e sekta no mar neno ni jopith mapachoka oyudo chiro makare ne jamni kendo giduoko chien tuoche mopogore mamako jamni ma e kinde mamoko kelo tho. The main objective is to make sure that our animals are secure. We can also get access to markets like where we export our animals and meat. So we would like to urge our farmers and our stakeholders to support what we are doing. There is nothing unusual. We will be able to talk to them if there is any particular issue, and we will agree. Motelo nema, jatend piny William Ruto nyodok ne chenro no mar chanjo jamni pachoka kendo kwedo jogo mapingo chenro no kosingo ne oganda jo Kenya ni chanjo makamano opuodhi kendo biro konyo geng'o tuoche mag jamni. I want to ask leaders who have no knowledge, who have no understanding, who have no plan to spare us their ignorance. Ati hii chanjo, ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mimi nauliza jameni,
Kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom riwruoge ma ok mag piny owacho machwalo agenda mag somo nigi luoro ni inyalo yaw sikunde kapok piny owacho tieko ikruok motel ne rwako jopuonjre mag grade mar 9. Riwruok mar Elimu Yetu wacho ni chenro mar gero klese mag jo grade mar 9 nyalo leo kendo somo nyalo rochore poni piny owacho ok otimo mapiyo. Kaka Judith Omondi leronwa, gidwaro ni piny owacho gol report mobidhore mibiro yango kama gisechope gi wach mar ikruok. Siku kuochopo kendo chenro mag yawo skunde bende koro luro. Kanyaka sani luoro nitie ni kamoro piny owacho ok oseketo ikruok moromo ne rwako jopuonjre mag grade mar 9. Ma kaluwore kod riwruok ma ok mar piny owacho mar Elimu Yetu makoni chenro mar gero klese 11,000 mane piny owacho lero ok dhi nyime maber. Some of us have witnessed actually some of the schools having been complete. So we have a situation, we know that not all of them have been completed. And what we are saying is that we are telling the government to expedite the process so that those classrooms can be ready come next year. And I think if we say that this transition is going to be smooth, I think we'll be lying. Because that same assurance was done when we were making that transition to grade 8. And it was never smooth. Because one of the things is that we also don't have, the government has not come up with the assurance and a status statement on even those 11,000 schools. Magi biro mana jumachiel bang' migawo mar somo golo report mayango kama gedogo osechope. Kaluwore gi lipodno, maromo klese 3,500 oseger, 7,500 osechopie 70%. Magi klese ma ogeri okang' ma okwongo ka itiyo kod silings bilion 11 mane ogole gero klese 11,000. Riwruok mar Elimu Yetu koni somo kosebedo makare junior school gikoni kata jopuonj ma ichwalo ywak ni ok gilonye puonjo kit somo moko gino ma gidwa ni piny owacho rangi e kinde ma irwako jo grade mar 9. The sensitization of parents and learners on the transition is essential in avoiding confusion, especially come early January. Also, we are requesting the government to recruit qualified teachers as per pathways to avoid the kind of challenge that we are witnessing at the junior school level of teachers handling subjects not of their specialization. Kakata mana report mane ugol, task force report, bende gikoni nitie pende, ma ok ketie tim nyaka ketgi chike. Part of it is being implemented. Another part, there is no way it can be implemented apart from legal reforms or legal changes being made. There is a part of the Presidential Working Party that cannot be implemented because of battles. For example, when there is a recommendation that to take ECD to the national government, there is bound to be a battle by the Council of Governors. This is something that will be there. Chenro manyien mar CBC osebedo kod dang'ni maka kod kacha e bwo telo mar jotelo ang'wen, ka jatelo masani Julius Ogamba temo chopo kama onyalo. Ne okawo kar Ezekiel Mashogu ma bende ne odhiro laini e kinde ma jopuonj ne obago ng'anyo ka ng'ur nikech weche mag osara. Ogamba nyicha oyango ni gisetieko ikruok mar chwalo maromo bilion 15.7 ne skunde mag junior e chak higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa kanyo ni nonro mar janon buge omenda mapacho kaendi yango kaka mendni osebede kaka guch NGCDF okta maber kuonde chung ute bura mapacho ka. Kakoro wachomo giko higa, wamenyo nonro ma Auditor General osetimo. Kendo manyiso kaka chochni mag kwano, nyao mar tich, mibadhi kod gwenyo budget osebede chenro mag tiyo gi omenda e iko omenda mar higa mar 2021 nyaka 2022. Jafwambo marwa Walter Nyambaga chiwo ranyisi mar moko kuom ute bura ma nonro mar bugegi mag pes NGCDF osekelo chich. Eka oganda loro iga, jong'ong mar Auditor General pod kwayo oko mar rango kaka chenro ma itiyo godo gi omenda mag jopiny itimo ma onge mindni gi pesa. Report Auditor General no lero yor tije mag omenda makelo chicha gulu mag NGCDF nonro momenyo iko omenda mar 2023 2022. Ranyisi mar nonro manie ripodno en kar chung od bura Makabondo. E kar chung od bura Makabondo
gedo mar dag teko mar mbui kod masinde mag lony manyasani kata ICT app e komenda mar 2021-2022 ne okawo nengo mar shillings milion 1.1. Gedono ne owinjore oriw nyaka pedho dier ot e yore manyasani kaka mag tiles, keto rageng' mag tado kata ceiling, nyiewo kombe 20, gero choche achiel e kinde mamoko. Kata kamano, e nonro ma otim kod janon buge mag omenda Nancy Gathungu kar tarik 28 kanyakla kod tarik 29 dwe mar adek higa mokalo, oyango ni chenrono ne odigni ka wach mokelo to en gimomiyo chenro mar manyo kendo chiwo rak ne kontrakta ne ok otim kod apisi mar ruoth ma wang' achieng'. E wi mano, Auditor General neno ni mindene ne obedoe e tiyo kod omenda maromo shillings milion 1.1 e kar chung' od bura nogo ma Kabondo. Auditor General bende penjo gimomiyo digni ne obedoe e gedo mar od romo mar jopuonjre kata hall ma owinjore oting' jopuonjre 300 e skund sekondar ma Kotienditi. E chenro mane omuonyo shillings milion 23.9 ne ochak ti godo kapok orumo e thuolo mane Auditor General ne ochopo mar timo nonro. Chich mamoko oriwo okang' mar tiyo kod shillings 500,000 e gero apis skund mar primar ma Abwoye, kar tiyo kod omende gedo mag klese 3 mane orik osepuodhi. Ripod Auditor General bende menyo chenro mag gedo ma ok ochopo e rang'iny mane oketi oboke mag puodho bajet. Ranyisi en kar chung' od bura mar Angwe, kama gedo mar od nindo mar jopuonjre mane omuonyo shillings milion 10 iyango ni ne ok ochopo e rang'iny mane owinjore kaluwore kod nonro mar Auditor General mane otim, mane ofwenyo ni kata mana mabati mane otigodo e tado ne en mapek ne gej 30 kar tiyo kod gej 28 mane opuodhi e bajet. Dirisni mane orwakie tado ne gin 22 kar 23 mane rik opuodhi e bajet. Mamoko gin rageng' mag tado kata ceiling board mane gedo mare digni. Chenro mamoko mar Angwe ma bende kelo chich ka bende omenda ne otigodo makare oriwo gero od nindo mar sekondar ma Orero Boys gi St. Josephine Bakitha. Mamoro ka moro ne omuonyo milion 5. E kar chung' od bura ma Muhoroni, apisi mar janon buge mag omenda e kar chung' od burano oyango ni maromo milion 137.7 ne ochwali aguch omenda mar kar chung' od burano monywando nyaka pesa mag basari masiro somo e sekondar kod kuonde mag tiegruok mag college mane ochwal negi milion 86.2. Kata kamano, lipod janon buge mag omenda olero ni maromo shillings milion 39.7 mag basari onge riside mayango malong'o sikunde mane ochwalgie kendo jopuonjre mane oornegi. E kar chung' od bura ma Bondo e kaunti ma Siaya, janon buge omenda mag piny owacho Nancy Gathungu omenyo sikund primary ma Masita mane owinjore okong'gi kilese 3 kod omenda maromo milion 1.4. Kata kamano, e nonro motim dwe mar adek 2023, kilese mane okong'gi 2 go pod obarore kendo keto ngima jopuonjre andaki, kendo luoro nitiere ni maromo milion 1.4 ne ok otigo maber kaka ne owinjore otigo. Gathungu bende okoni primary school ma Maranda maromo milion 4 ne ochwal mar kongo kilese 8. Kata kamano, e tok menyo sikunduno, e nonro motim dwe mar adek 2023 kendo yango ni plasta ne otim moyuothore kendo kor kilese go bende osebarore marach kendo keto ngima jopuonjre kama marach. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni chenro mar halo dwe kata chungo lupo e nam Lolwe e gwenge mag Miuru Bay kuom dala 10 ma itemo kete tim kod tend dho wadh ma Miuru Ward medo yudo seyo kowuok kuom moko kuom jolupo. Jolupo e dho wadh ma Got Kachola bende ywak ni nitiere joket mwandu matemo dino ne chenro mar pidho rech e dho wadhno endo. Jafwambo marwa George Juma miwa ler. Chenro no ma chungwechego mag lupo kata halo dwe e kinde ma piny libamba ma Tanzania time margi kaka yo mar duoko piny ywaruok ma endos bede kinjo lupogo mag pinyno mar Tanzania kod mago mawuok e piny Kenya mamoko kuom tend wedhe e gwego mag Miuru Ward e subkondo ma Nyatike ochako timo nenore ka gima koro gado pi. Seyo nyaka sani koro thoth ka otende kod chenro ne. Lamoro machalo kamani kok nyali lupo ka gidhi nam timayo gi gigo kende kawo pesa kuom gi 10,000 gi wiye. Yande kanyocha gikawo pesa gitero nyaka Tanzania. Komano tamogi kod gidugo ir jo Kenya gikawo pesa. Agulu mane magikane pesa ni. Ok en mana seyo mawuok kuom jolupo mowuok e ward no ma Miuru.
to kata mana mago mowuok e wuod mamoko moa ni chenro ni mar halo dwe ma ochai kod mokom jotend wedhe e gwego mag Meru en mano ma itimo e tok chik. Tuome Kenya, aloke Kenya. Chike magamagi kani iketo, ng'ato kaka an onge akiagi. Kwa sirikal ma Kenya mondo konywa, wajo lupo, wahinyore. To pesa gidwan gichok kuomwa. To kaka an kama, achi liel museti, man gi nyikwaye. Tiloro na nam, to nyithindo nyikwaye ba an go masomo. Moko kuom jolupo ma wuodno ma Meru ka otele ko jakom mar wege yiedhi e dho wadhno mar Bamgot Meshak Okelo wach ni onge kama winjruok ni obedo ne ichungo chendego mag lupo kuom ndalo 10. Dierowa ka wajo Kenya, jomoko kelonwa chike nowago Tanzania, kendo gikonwa ni nyaka wati gi chike ma Tanzania. Ni jo Tanzania loro nam ndalo 10. Koro jo Kenya be nyaka lor nam ndalo 10. Giywak ni moko kuom tend dhowedhe ma Meru sani koro tiyo kod chendoni e kawo omenda kuom jolupo madhi e nam lolwe kendo sando moko kuomgi. Kanya golo joge na odhi nam, nyomak yiedhina. Ariyo go te. Yie matin, nyomak osechako tich nyen gomena. Yie maduong' be nyomak osechako tich ni gomena beshen 2. Omenda na gina yudo kose yaki. Kendo gitiyo gi polise mag border patrol. Ka gidonjo ga e nam gutieno, koting'o ne jonam bunde. Gimayo jonam rechgi, gigo jonam. Jagoro mar dhowedhe wuodno maka chieng' Oscar Kajimba wach ni kwayo mani ogol kod tend dhowedhego ma Meru man loro nam kuom kinde mar ndalo 10 e seche ma piny libambano mar Tanzania bende koro loro namgi ne ok winjruok obede kendo onge kaka inyalo kete tim. Yawa notemo bedo sama noromo Migori kaka BMU network to ne jo Meru ochiwo kwayo ni gin nam gi tin koro gilore gi chik ma jo Tanganyika nikech ne gikwayo ni gin beaches magi gidhi loro koro ka wan wayie to walor kodgi nam to ka ok wayie to kik waring kwabiro korgi nikech gin girito chik kaka jo Tanganyika rito. Koro kochopo kamano jo Kachieng' ward ma represent notamre ni gin nam ok gilor nikech mano e source margi mar income. Koro kane gisedagi winjruok nokobedo. Koro chopo sama ka jo odhi nam ok gi cross gidhi kata Meru to jo Meru ni kama go ng'wech to dhi mako gi e pi to mayo gi rech, kose mayo gi rech dwaro pesa irgi. Magi bire kinde matend dhowedhe e dho wadhno mag Got Kachola e sap kono Manyatike bende ywak ni moko kuom wege yiedhi temo geng'o chenro mar pith mar rech ka itiyo kod ounga mar rech ma bende ong'ere kaka cages ma ikelo kod moko kuom joket mwandu. Gik mang'eny mosechan mondo wika giriembo. Gimomiyo giriembo gini en ni gineno ni gima chalo kama dhi tamo gigegi ma badgi as mag gogo mondo kik ywa. Koro kanyo gima ber obiro manyalo ndiko dhano mang'eny to jok moko luoro gi malo nikech gineno ni ging'eyo mondo gigeng' gima chalo kama kik bedie. PDP kokelo wach mar face cage gidhi bedo gi gima in gi target ing'eni ka dweni orumo tan gi pesa makama to mwatimo sani en bahati. Jolupogi ka otele ko jakom madwadho mag Got Kachola Enos Ochola wach ni nitiere moko kuom wege yiedhi matemo chungo chendoni madhi konyogi mondo koro kik giket mana geno margi e rech ma imake nam lolwe. Cages mimiyo rech fingerlings 30,000 chiemb rech duto te for the all year ka achiel kod security bed beach apply gi jopiny makoro gin agenda gi nie process mondo assembling of the cages material otimre ground te makoro weche mag jok makoro pingo ochako tuchieni. Jolupo giwacho ni chendoni mar pith mar rech kod kata keto kambi mar baro rech e dho wadhni mar Got Kachola ne osekawe pacho ganda kendo kwan mathoth ne osire. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano George Juma, kwa kanyo ni jopur ma pacho ka endie koro biro yudo fuong'ruok tok tend migawo mar pur kod jamni gola yanga gunde madirom milion 4.9 mag mbolea mabiro konyo e chenro mag pith e counties mopogore opogore higa mabiro. Kanoloso jatend migawo mar weche pur kod jamni Andrew Karanja owacho ni chal ma kama endie geto kelo yot ne jopur e kinde ma gitimo pur ndalo koth machue kuom thuolo malach. Karanja omedo gi ni gitiyo kachiel gi dukni mamoko moyiere counties mopogore opogore ma uso mbolea mabiro konyo jopur yudo mbolea go e yo mapiyo, gino ma bende ginyalo timo nyaka e yor mbui bende. Come mid-January, we will have the fertilizers in store, and you start distributing
starting end of January, so that by the time the rains come by mid-March, for the most of the parts of the country, and especially most of the parts of the country, including central, eastern, Rift Valley, and other region and western, we will have adequate fertilizers to distribute to them. We are also onboarding what we call agrovets, shops which supply agrochemicals in the villages, so that they can be used as outlets for our farmers, so that they don't have to travel long distances for them to acquire the fertilizer. Bas odhi yue moro machuo kuduogi weche manyien bang' dakika matin taneno kuseoro ote mar 2-3-6-0 mae kaka wacho Ramogi TV ma Sara Singa nyakwaro dongo mar wang' neno West Kanyamkago odoro hayo maber mar sikuku ne baba wa Singa Odongo kod joka Singa duto te. Erokamano ahinya Sara Singa mano jalup Ramogi TV oneno ga pile wayie kodi kabisa Sara. Koro ma Martin Ochieng kawuok Rwea aneno Ramogi TV yo makare kan gi mama na Nyalago. Erokamano ahinya Martin. Aneno weche manyien yo maler nyakwar guok ma Frank kawuok Kabondo Misambi Pombo Francis dhi nade bwana. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka endie weche manyien chopono maler ka wan Misambi ka endie. Erokamano ahinya. Neno kan nitiere kendo machielo ka endi Ramogi TV ma Ombok Jack Jasembo amor ku gi Ramogi kuom lando weche manyien gi kuku mare maber to sirikal ong'iyo chul kaka dakteche mondo mi gidog gibede tich. Erokamano ahinya mano Ombok Jack Jasembo. Neno ka nitiere kendo machielo ka endi Ramogi TV to ler kuom golo weche achana ayiego ma Bishop Jared Opiyo kaya Chemelil wacho ni en mana gi kuyo mar Pastor Alando mar Busia Musa ahinya Bishop. Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi wadhi yue moro machuok makamu pok aneno ujumbe mari bwana in kanye oduogo bang' dakika matin. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Familia yote come through Chris kwani? Chaos. Kishi imeisha tena. Si unaona watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaki wuotho to kawira maki wi bari seche te idhi osiptal wacho ni anadwa mondo kawuono pima remo. Penj laktar wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. We have a ready market. Watu wa soko hufata biringanya hapa. Tuko na soko la Kilifi, hupata wateja wengine kutoka Mariakani, wengine kutoka Kaloleni. So unapata asubuhi wanakuja, wanasema oda zao, tunawapatia.
Kamano kumketera Mogi TV ka wadhi mbele gi weche manyien ni oganda jo Kenya moheo 300 koro ywak tok achude moko ka omenda kuomgi ni gidhi manyo negi tich e pinje maoko. Jopiny go lero ni kambi ma ong'ere kaka Divex PA Limited ne okawo omenda kuomgi ni gibiro tergi pinje kaka Mali, Libya, Somalia gi Qatar matiyo kendo yudo osara makore lach. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero nwa oganda go osirito kuom dweche 11 to onge tich ma giseyudo. Kendo koro gidwaro ni piny owacho odonjre wachni. Tok en sigana mokwongo e thuru ka chak higa ni jo Kenya bura ne oywak tok kambi moro ka omenda kuom jopiny e boma mar Eldoret. To kata kamano podi gweno ok omonyo bando. Jo Kenya mamoko kendo osieko gi wera achiel nogo magi gin jo Kenya ma owuondi ka manyo yore mag tich. Dwaro margi maloko ngimagi kalure kod nok mar thuolo mag tije pachoka koro miyo gilalo omenda magi. Millicent Jumba en achiel kuom nyadendi mane Rick Geno chope piny mar Libya loko ngimane. That day, remember, I signed the forms. After that, we were told like they'll be doing like a grouping, whereby if you're qualified, you'll have to come back. So after some time, they called us. We came back. They gave us the job contracts and everything. We signed. After that, they asked for our passports. And they say that we are supposed to have a CV, a well-written CV, a passport, and then names of the next kin. There were so many things which were involved. So everything was going on smoothly. Tok mana Millicent kende ma oyudre yobadhono. Mimi sasa venye niliona process like ni kopoa, mimi nikaendelea. Akasema kuna Mentico 14,000. So tukaendelea, alafu kuna zile dokondoko tulikuwa tunalipa 200, 300, hizo forms. Kusign ni pesa, hizo karatasi sana tupea ni pesa. So zile tumelipa hapo like me ni hiyo ni yenye niko nayo, lakini nikiongeza hizo ndogo utapata like imeenda 200. Ni kweli hiyo kitu ni legit. Tukaona ni kweli. Tukafikiria tukaona hapana, hii kazi iko sawa. Then huyo jamaa alikuwa anakaa malaika. Physically ukimuona ni kweli hii kazi iko sawa. Mimi kwanza nilimpea kazi, aliniambia hakuna shida. Then the same Paul Jenga boro. Kama unasikia medical ni 14,000. Kama huna ngiri moja ama kama huna ngiri 5 anakuongezea. Sasa akawa anatuita kila after 2 days kufanya nini mkutano. Hiyo mkutano kuna forms inaletwa. Kila fomu kijaza ni shilingi 200. Kila fomu kijaza ni shilingi 200. Kambi mar Divex PA Limited ma itudo kod timno gilero ne okongi ni ruok moro ma humbe lach e piny mangima emane tayo chenro mar tijego. Kata kamano ne gichako chich dwe mar 6 higani. Hiyo time before tufike hii process hakuna kazi, walikuwa na communicate na unajua Poro bado walikuwa wameshikwa na DCI, sisi ni wao wa Kiambu. Sasa DCI walikuwa wajue kazi hakuna. Si serikali wanajuanga, ni watu intelligent sana. Serikali wanajuanga hii kitu si legit. Hiyo process tufike hapa miezi 6 na Paul amepelekwa kwa DCI, central wako hapa na wanajua. Mi Paul aliniengage na Feb, akasema kuna job ya South Korea, ni pay down ni 150. Kwanza nikampea 50 na nikamlipa 100. So tukaenda, akaniambia process ni 2 months. Nikaona hapana, roho yangu ikaanza kushtuka kupiga. Nikasema mimi mtumishi nimepatikana. Hii kitu ni ya uongo. Nikaenda kwa nyumba, mama akanipatia chakula. Mimi nachukua chakula hivi mkono inatetemeka. Mama ananiuliza sasa leo iko nini? Kaambia mama, hii kazi ambayo tumeahidiwa hii ni scam, hakuna kazi hapa. Oganda gi manyaka sani osegoyo report ka obila ma Central Boreka kendo gichich ni tie lwedo mar piny owacho ahinya to obila e midhiero margi ni. Tendo kwach kich ma Central kata kamano to chal kama wachno ogoyo nyang'eng. Kata kamano Paul Mburu ma itudo kod kambi mar Divex PA Limited to lero ni en owuon otemo mondo adieri onyanyore lela. What I'm getting here is you used false information to get a deal that went sour eventually. I used false information to get a deal. Yes, that is the NEA certificate. You used it to get. No. I never used a NEA certificate anywhere. But you
your colleagues, that is the agents, walikusupplyia watu because you told them that umecomply. I choose to differ. Mimi hakuna mtu niliambia ati niko na NEA certificate because I was already under process. And that's why I had to go an extra mile and contact a friend mwenye ako na a registered company to handle the demand. Another question. Where you sit? Where are you right now? Libya. Are you sure you are in Libya? Yep. Are you sure for the last time? My friend, nimekuambia I can prove everything. Ukinipea hata saa hiyo nipe email yako, I will share all the details with you. Gima mako dhok en ni kambi mar Defex PA Limited ne otang'o ne jopinygo oboke kowuok kuom bad migao ma ochung'ne puodho chenro mag tije e pacho ka kata National Employment Authority, mak mana ni pok ne oyangore ka obokego ne en mar miriambo kata oyo. Seche ma koro jopiny dwaro omenda magi, Paul Mburu to koro chal machikore malo futa boro. So to you it was a genuine deal? To me, it has turned to be a fake deal hapa mwisho vile watu hawajakuwa deployed and candidates kama saa hii I understand candidates are going through a lot. Wengine waliacha job vile tulipewa hadi date of deployment. But it has not materialized. Sasa huyu mtu tungeomba sana afikiwe mahali yako kwa sababu anazapatikana ile kitu astakiwe kwa kuharibia hiyo organization jina na kutapeli watu. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kanyo ni duol mochung' ne rango chenro mag wuoth makare apaya ma iluongo ni NTSA oketo maino neno ni joriemb tuk-tuk e boma ma Kisumo oluwore gi chike mag apaya. Maendi timore sama duolno sani koro dhi nyime gi puodho joriemb tuk-tuk ahinya to e kinde ni ma oganda ochomo nyasi mar Christmas. Ripota marwa Millicent Adhiambo nigi ler mar wachni. E alap mar apis joriemb tuk-tuk e boma ma Kisumo, apisas mag NTSA odich ka joriemb tuk-tuk opango lai marabora ne chenro mar puodhogi. Chenrono manie jumbe mar adek biro ringo kuom dwe achiel mangima pachoka kaka yor keto arita makare e apeini. We intend to achieve road safety during this festive season by ensuring that our tuk-tuks that we are operating in the road are roadworthy. That means that they have valid motor vehicle inspection stickers. At night, it means they can be able to be seen. They have lighting systems. Their tires are okay. Gidwaro kendo gima gineno maduong' ni saka sama ng'ato kadhi e ndara obed jalno man kod barupe ma sirkal oyiene mar bet e ndara kendo tuk-tuk madhi e ndara kata mana gari madhi e ndara no obed ma sirkal osepodho kendo nigi gik moko duto monego bedgo e ndara. Thoth joriemb tuk-tuk kotelnegi kod jakom margi Michael Otieno Mboya wacho ni mae en ondamo madhi miyogi lony e tiyo makare gi chike mag rito apaya to kod miyogi kwe ka gitiyo e kindegi mag nyasi mag sikuku kod kinde mabiro. Gini osekawo koro ma wik mar adek, wasetimo ne ji inspection maromo dhano 700 wasetimo inspection. Waluonge ni free inspection nikech waluongo gi ka to watimo inspection. The reason momiyo watimo ma en ni jawa osebedo koluor ga dhi inspection ni mwalo kuicho ni tich bedo matek. Koro wanyiso ni bianeuru mondo watemaneuru mondo wane teko mar gino noendo. Bende mondo chenro ni ochop kare, NTSA kwayo weg matatu kod weg tuk-tuk mondo lure kod chike mag rito apaya moting'o rango kwan jowuoth magiting'o, bedo gi rang'ok ng'wech kod weyo riembo ka gisetiyo kod yedhe mamero ji. We want to sensitize to the members that they should not carry excess passengers during this season. I know there is the temptation for carriers to be able to make so many trips. So one of the challenges we expect is overspeeding, which they should not do. And then we know it's also a festive season where there's a lot of drink driving. Please don't drink and drive. The most common violation is carrying excess passengers. And we want to appeal to Wananchi to continue reporting. There is the Twitter, the social handles. If you see there is a speeding vehicle or excess passengers or any traffic violations, please take a photo, post, we will act on that. Apisas mag NTSA kachiel kod obila kori kwayo mondo mi okungo gol siem ne derepe manyalo bedo ni rocho chike mag apaya tilo mokwongo kapok okawnegi ondamo mag chik mondo onya winjruok e kindgi. Request mwakwayo jo NTSA and National Police en ni ka ja tuk-tuk ochung' to ineno ka en gi makosa achiel akwa ni miye warning ni makosa ni dhi lose next time
koro make idhi mondo idhi chaje. Mano biro miyo jowa bedo mang'iyo godo gi sirikal, ok meko ma in kochopo timaki to ikia makosa miyo maki, mane omiyo samoro nyabe ni jiringo. E kindeni ma ijiwo joriemb tuk-tuk mondo obi onenigi duto, chop giko higani oyud ka osepodhgi kod NTSA, ma en ondamo manyime mar neno ni jogo matiyo kod wang' apaya olure kod chike kaka owinjore, kaka yor duoko chien masiche mag apaya pachoka, ahinya to e kindegi mag sikuku. Tuk-tuk kochopo higa manyien, wadwa ni ji te obed gi inspection sticker, nyiso ni sirikal oyie mondo tuk-tuk no ringe ndara. Wadwa ni gigi te nyaka bed gi insurance maka biro idho in case of accident, kich accident ok wang'e sama timore. Kodipo ni achiel kuom oyudo accident, to yudo ka wan gi valid stickers kod valid license wabedo godo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Wadhi yue moro machuo kendo taneno kuseoro ote mar Ramogi ler sana ma Atieno to chandore kamano. Moses Bolo wuod Apondo kojwacho ni anenu maler. Makamu neno ka koro ji wacho ni dwaro ne ji sukuku maber kendo to CS Mbadi, your speech was very well articulated and very clear. Mano makamu kama uso waziri Mbadi. Bas, odugo bang' dakika matin kikidhi mabor ahinya. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuletea the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double the savings. Sugar 4 kgs, 558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1060. All this for just 1,667, meaning utasave 315 shillings. Just dial *487*5#. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Merry Christmas and a happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, home of discount. Chrissy Moments ni kumake memories za nguvu, kueneza furaha, kushirikiana na familia na marafiki na kuinuana. Chrissy Moments ni kuja pamoja, kujuliana hali na kumake memories. Equity iko hapa kujenga hizi moments za Chrissy. Tuma pesa from Equity to Equity for free. Lipa kwa Equity Till au na Equity card yoyote for free. Cha kupendeza zaidi, tuko na deals moto za kuchangamsha Christmas yako. Isitoshe, ukikwama, tunakusort na Easy Loan ama upate boostika. Tujenge Chrissy Moments na Equity. A Merry Christmas and a Happy New Year from Equity. Royal Mabati Factory Limited, ma en duka mari negedo duto magoyo witado. Sani wan kod yor chudo ma itimo mos. Chul deposit marata malo 40 mondo wakoni mwandu ma inyiewo kodwa odiechieng'no nyaka kama intie. Ofani nitie mani kindeni mar nyasi mar sikuku. Parni wakoni mwandu ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono maonge chudo mora mora. Ne mathoth, yuana tole namba 0722-63-833. Go oda mar nyiepo kodwa kawuono kokale mbui marwa mar www.royalmabati.com. Weche kod chike manitie nyaka luw. The Messiah people of Israel are expecting is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa.
Wadonjane weche mag tuke ni jopiny mani alwora mar alap mar tuke ma Kipkeino Sports Complex yo Nandi ywak ni sirikal mar kaunti no dwa muko alap mar tuke go kendo gero chiro manyasani. Kaluwore gi moko kuom jodak makono, alap no osegolo jong'wech mathoth moseloso nying Kenya kendo gibi yie mondo muke. Sirikal ma Nandi to wacho ni pauno idwa mana dare kitere showground mondo mi ogere malach manyalo ting'o ji 15,000. Jopiny to ramo ni gibi yie. Unequivocally, and they have said that they are not for the change and they want instead the stadium be completed and serve its purpose. And the main reason they cited is that it is an historical site. Many legends have come out of the stadium. Na wananchi wamekataa, wamesema hiyo miradi yenye serikali kuu na serikali ya kaunti wanataka wabadilishe Kipchoge Stadium ikuwe soko ni hapana la. Wamesema wamekataa, na sisi kama waheshimiwa we listen to the ground. Mheshimiwa Rais alisema ya kwamba tafuteni eka 300 nataka nijenge town ya Kapsabet. Leo nashangaa unataka kutumia kutoa maendeleo mengine kuweka ingine, na hiyo kitu haiwezekani. Tim mar Gor Mahia kawuono loyo Ulinzi FC gonde 3-0 to KPL ma ogo Machakos. Gor ne okuongo loyo gonde 2 tielo mokuongo kokalo kuom jatugo Samuel Kapen kod Rooney Onyango. Austin Odhiambo emano loyo gol mar 3. E tugo machielo, tim mar Police FC noloyo tim mar Talanta gol 1-0. Sani koro Police ni e thuolo mar 3 gi points 23, ka Gor to ni e thuolo mar 5 gi points 21. KCB ema pod otelo gi points 24. Mangeni anaendelea alipoachia dhidi ya Gor Mahia katika mchezo uliopita. Jacqueline Juma anaambia vipi, mnacha pasi na pita nyuma yenu. Alvin Mangeni goli lake la pili msimu, ilipigwa pasi na Kenneth Muguna wa Mugambi. Baraka Badi akaileta nje outfoot. Derrick Mundo Iholi kwa mara nyingine amekaa tena, pasi imepita lakini Alvin kaka yo achiel mar kedo gi timbe mag njore kar dak ma Kariobangi e bure Nairobi ka NDA jotugo 8 mag taekwondo yudo simbo mar msip kata belt machwalo gi rang'eny mamalo. Kaluwore gi jachung' kendo kocha mar taekwondo e alwora no Ndung'u Ng'ang'a, jotugo 5 no mi msip mar ratong' eka 3 no yudo msip mar bulu. Kata kamano gikwayo sirikal mondo med siro tuke mag taekwondo e pacho kae mangima. Hizi certificate za taekwondo zinakuwaga mzuri sana. Juu hizi certificate hata ukiwa nazo unaweza pata kazi kwa mashule, kwa kampuni, hata kwa serikali. Unaweza pewa kazi ukiwa na hizi certificate za taekwondo. Kuna challenges ambazo tunapata ndani ya huu mchezo. Juu wakati mwingi wazazi wanafikiria tunafunza watoto vita na si vita. Wakati mwingine pia watoto wanahitaji kwenda na pengine wazazi hawana pesa ya kuwagharamia. Kulingana na hiyo mishipi, niwaeleza inakuanga na rangi tofauti, na hizo rangi zinamaanisha vile unaenda ukipanda, the more unaenda ukijua mambo mengi, the more talent inazidi na the more discipline inaenda ikipanda, na inafika mahali ukielekea kufika red belt unakuwa trainer, ukifika black belt unakuwa coach. Jatugo mar Real Madrid Vinicius Junior olandi kaka jatugo maber moloyo higani. Ma en lendo manotimo tieno manyore boma ma Doha e piny ma Qatar. Korka jok mamine, jatug Barcelona Aitana Bonmati emanolandi kaka jatugo mamiyo maber moloyo kaka higa mokalo en be mapod noyudo simbono. Maeri timore mana dweche 2 bang' ka Vinicius Junior notieko thuolo mar 2 e laro simbo mar Ballon d'Or manokaw gi jatugo Rodri ma Manchester City. E kinde chiwo mich mag Ballon d'Or, Real Madrid no dagi yuoro bang' ka ne gifwenyo ni Junior ni ok dhi yudo mich no endo. Haya, mane kama we chenro mar gichwelo ka Nyasaye yie to biro duogo kendo saa 3 ke chenro mar Oyimore kaunti ka gi Belinda Dhiambo Nyarge Makala kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakuar guok kocha pesa wanere saa 3.